timore Thika nyakora Mogejwang jodak moko ma Thika orwako chiemb kony mane ochwalnegi mano mar gayo kech mane oniano pacho kae kaluwore kod oro mano mako piny chakre higa mokalo. Jodak mane kodeo koth mane chwe wirani gi yudi chiemb kony kama oting'o chele gi oganda ma piny owacho ne ochiwo mondo res oganda kata bang' kamudho oumo piny to jodak ma gwengego mago magogoni kaachiel koda ka gwenge mamoko moting'o Munyu kod Nyoro ne gichung' kendo kar tiendgi ka girito mondo mi giyuda gago makamago. Kony no chwal kod jodongo kod joma ng'ao. Wakati ambapo tulienda kupatiana chakula pale Gatwanyaga na pale Magogoni na Munyu, watu wametokea kwa wingi, hata sijaiona Thika watu wametokea hivyo kupata chakula. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba njaa iko juu tena zaidi. Kenya ningeomba serikali iongezee mpango yao ya kupeana chakula, hata kwa shule kuwe na feeding program ziweze kuangaliwa kwa njia kubwa, kwa sababu kwa kijiji yetu kuna shida ya njaa. Nimefurahi sana kuletewa hii chakula na mheshimiwa wetu Alice. Tulikuwa tumetaambika sana juu hatukukuwa na chakula ya kutosha ya kula.